Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu matecheno ni en Ruth Otieno en ga morna mar bedo kodi odiechieng wagoyo mbaka wang'e kaka wanyalo bedo kod ngima maber. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari osechopo studio. Amor ga mar bedo kode obonyiso ni nyinge nga en nyakanye olonye weche mage kata wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth. Uganda ng'en tiyo ng'eya ni luonga ni Dr. Priska Mungla nyalego Kalkada watu wadak Siaya. Alonye weche sukari gi hormones moko mang'eny but kawuono wabo bedo kwa wacho weche sukari. Kawuono bo wacho weche sukari to kende na sukari nikech ng'eni thothne wacho kacha diabetes. To kawuono adwa ni mondo wagoye mbaka kotenore kod tuo mar sukari en mana kapok odonjo mondo mi obed tuo mar sukari mabende awinjoga kowacho thothne ni pre-diabetes. Wabedoga kod gimoro aina no daktari. Kwanza mor kwa wawacho wach pre-diabetes nikech dwe mabiro tarik 14 wabo bedo ka wamak World Diabetes Day. Koro ber ka wapuonjre tuoche makelo diabetes kapok ochopo makoro wan gi tuo ma sukari. Koro pre-diabetes en seche ma sukari ni oken e kiwango ma kawaida to be oken malo ahinya mochopo ma diabetes. Koro kiyudi ni na ediere kanyo. Koro king'iyo kaka picha mwan go ni ng'en ma picha machal kaka kiriembo mtoka to traffic lights. Koro man piny kama green sukari maber. Man red kanyo sukari man malo men danger. But koro wan wadwa ka unodo wacho joma sukari gi oken kawaida to be oken malo joma ni diere ka miluongo ni pre-diabetes. Apa ni daktari kapok wadhi ahinya apa ni mula matin tuo mar sukari diabetes ok wadhi matut mokalo kaito wabo dhi e seche ma sukari ber kama entiere ralum green ma ober kato koka waketo maino e pre-diabetes. Koro sukari kecho kwa bi ol nuon oganda. Diabetes en sama sukari ni malo. Kipimo mago kinyi kapok ichiemo kokalo 7. Kise chiemo irito kata seche 2 bipimo ripima saa kokalo 11. To mano in gi tuo ma diabetes. To seche go ben gi ranyisi mang'eny, modho pi mang'eny, idhi olo pi mang'eny, ilose kilo lal, iol, seche moko in gi tuoche infections mang'eny, koro mago mami ranyisi mege diabetes. But kine pre-diabetes kato onge ranyisi mora. Koro manya kidhi adhiya ni iwuothe suptal odhibo pimi e kibo ng'eni in gi pre-diabetes. Erokamano nyakoro waket maino pre-diabetes. Koro pre-diabetes en sukari ni oken kawaida to sukari ni oken malo. Lakini gimadwa ni ji ong'e ni onge ranyisi. Kirito ni bo winjo gimore dendi onge. Koro nyaki dhi adhiya to pimi. Lakini nitie jok moko mowacho no nego dhi opimre mapiyo molo jok moko. Koro mago kaka gin ka higni ng'eny jomokalo higni 85 ka in mama man gi mapek man gi nyathi, ka e Uganda un joma un gi tuo ma sukari, ka in ng'ama seche moko iwinjo ka in gi kaka joma mine iyudri in gi infections mang'eny kaka yeast, mano magolo ni ga discharge matin piny kacha. Kin ng'ama madho kong'o mang'eny, joma ywa ndawa mang'eny, aito ntie mine moko mwachiedho ga man gi tuo moro miluongo ni PCOS. PCOS en nikech dendgi gin joma dongo, gin gi kilo mang'eny to be ovaries gin gi gik mwaluongo ni cysts. Koro gin gi cysts mang'eny. Koro jogo be ka tuo ma sukari jayudo gi ga mang'eny. Koro gibe nyaga yudo gi ka gine kar pre-diabetes or joma be kilo gi ng'eny, ratili ng'eny, koro gin overweight. To gimomako dhoga daktari ni okibiwinjo ranyisi mora mora mak mana ni wacho ni ntiere kamoro ma ka ng'ato giketo ber ka koro odhi mondo mi opime. Chutho ber ka ng'ato dhi pime bang' thuolo marom nade ka bang' thuolo marom nade. Koro ng'en kawaida wadwa ni kidhi e suptal or kata kidhi mwaluongo ni wellness en inyayudo ni kaka kambi moko timo ni ji check up dichiel e higa mago ber kidhi ng'iyo. Or kata kin gi mama man gi tuo ma sukari en gi machine bera kibe seche moko ing'iyo. Or kata kidhi e suptal tuo mora mora tinyaga nyiso daktari ni nyocha somo wach sukari, pimna ing'iye ka sukari ntie. Kore nena gima inya wuok tidhi ipenjo tipimi ting'iyo kumintie aito koro daktari nyisi maber kalure gi kaka
results owuok. Ma ok ochuno ni riti ma ni ibed matuo, en gima inyalo ga pimo mapile kata mang'eny kaka nyalore mondo mi item kaka inyalo geng'e kik ochop e tuo mar sukari moingo ling'aling'a kode. Chutho en gima ber mokalo. Kwang'iye pacho ka ong'eny marom nade? Ong'eny. In fact iwacho ni nus number wa project ga joman gi diabetes nus kia kata ngin go. Aito kendo almost 50% of our population nigi pre-diabetes. Kore en tuo mantie, kore gini yudo ni seche moko wanie ma maybe wakoso nikech waketo focus ahinya e tuo sukari to wiwa wil gi joman gi pre-diabetes nikech ka inyalo geng'e ka kitiyo matek ang'en wabo wacho mang'eny mbele twanya duoko ng'ato to sukari bet maber. Ma en gima ng'eny mokalo kotenre kod maino ma okete weche mag tuo mar sukari to ka okwega ahinya. Ang'o momiyo kanyo kukete ga maino daktari? Apa nikech focus ahinya wang'iyo ga joman gi sukari nikech kanye kuma koro complications ng'eny. But tinde wachako loko paro matin mondo wabe wachak ng'iyo jotuo kapok ochopo e diabetes. Egin wanyiso ga jin wellness to kochopo kata next month dwe mabiro to ben kawa mark World Diabetes Day to mane mwanyiso ga jin mondo ji owuog mang'eny obi opim sukari ging'en gine e category mane. Ma en gima onego beni oganda ng'eyo ni ka ber to dhi e hospital mondo mi ocheki ka dichiel ng'iyane ni sukari ni chal nade, ng'iyane ka intiere kama green ka ma bende ni wacho ni oganda pod ng'enye kata intiere isechopo red kar sukari to ka wacho ni thoroga ng'enyne ok wakete ga maino. E seche ma mago duto te timore samoro nyalo wuoro ni oganda ahinya kaka ni wacho ni jogo ma madho kong'o mang'eny onego beni pimo kapono ni gin pre-diabetic kata jogo ma yuandawa kata jogo ma samoro pek mine mapek mine mosechopo jogo mosechopo higni 80 gi wiye. Kategori ni nikech ang'o matimorega ka ng'ato osechopo higni gi kata ka ng'ato tiyo kod ndawa, kong'o kod weche makamago? Nikech kine kategori no to dendi lokre ka wawuondre ni madho kong'o mang'eny oriywa ndawa seche moko iyudo ni kong'o gi ndawa e dend ng'ato kodhi kuma luongo ni pancreas seche moko gi affect ga pancreas koro iyudo ni ng'ato chako ok gol insulin mang'eny. But ng'eny ji koro bet ga gi loka mopogre. Any pancreas ne golo insulin moromo lakini dende ok nyal tiyo gi insulin no maber. En gima waluongo ni insulin resistance. To mane kaka chakre ga mos nikech ok wawuondre no kibichiew kawuono tin gi tuo mar sukari kiny. En gima dhi mos. Koro pancreas ni golo ni insulin moromo mondo duok ni sukari piny lakini ochandre kodhi no tem e del mondo sukari okaw maber to konyal. Nikech joma madho kong'o, joma yuandawa, joma ok chiem maber machamo chiemo mang'eny moting'o mo, chiemo mwacho ga maloka gi chips, burgers go to koro del bedo mang'eny. Ka del bedo mang'eny, mo be bedo mang'eny e del. Koro borni ema kelo miyo koro insulin ok ti maber te gima koro waluongo ni insulin resistance. Koro del chandre e gini bodo ni sukari gi ok en normal to kochopo malo. Koro kokigeng'o gi chon to gibodok gichop e yo mar diabetes. Kwang'iyo mine mapek mar gi opogre matin nikech mar gi en nikech kaka del lokre nikech oting'o nyathi gi hormones mang'eny go. Kore maseche moko miyo del ok ti gi insulin maber. Lakini berne en ga ni mine gi kose yudo nyathi to hormones kose dok piny to gin kendo gibobedo maber. Lakini gin mine ma pod wabodwan mbele nyaka lugi nikech ji pod bodak ngima gi ma kawaida to ginya yudre ni tuo mar sukari obiro mbele. Iwacho kacha ni tuo mar sukari ok en ga gimoro ma ng'ato chiwo kawuono to kodhi opimo to yudo ni entiere kod tuo mar sukari kata mondo mi ibed ni in jagono ma en pre-diabetic kama ok ni gima ng'ato timo dichiel. Kuom ranyisi ka ng'ato madho kong'o kuom ndalo marom nade, onyalo bedo higni, onyalo bedo ni osemadho ndawa higni, koso nyalo bedo ni osebedo kochiemo marach higni, koso kata mana matin mar jumbe 2 dweche 3 moko to nyalo kelo chandruok. Jumbe 2
adek ma en gimo bed ni setimo e ndalo mang'eny en mana ni del be opogre koro ok wanyal wacho ni an amadho ndawa atiyo gi kong'o higni 5 in itiyo go higni 10 to ni in mibo yudo moloya mago gina gik manya kelo in tuo ni ma sukari nya biro piyo molo ng'ato lakini onego wapar ni del opogre ji ben gi genetics mopogre kore gino wawacha ni ji te otema mago gi dog ne piny ma odwa chalo gi picha mane wantiere godo cha daktari koso pogruok moro tiere ka daka ni gichalre kanyo ok aneno pogruok kata achiel en chenro mar penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu jogo mantiere kod tuo mar sukari jogo maonge kod tuo mar sukari nitiere jomoko e diere kamoro ka ma kawuono ema wakete maino daktari opimonwa kacha ni thothne mine mapek jogo mosechopo higni 80 gi wie nikech del lokore jogo mamadho kong'o mang'eny kachiel kod sukari mang'eny jogo machiemo marach na jogo wacho ni chiemo marach tende nango daktari chiemo marach en ing'en seche moko kwa wuok e chiemo mane wachamo chon ma mine wane chamo chon koro wakopo chiemo moaloka tingen kiwuotho iboneno KFC iboneno nitie Pizza Inn ging'eny chiemo mopogore sani be ing'en kwing'iyo Christmas be chiegni magi gik mohero ni wachamo ice cream donuts mandas mang'eny cakes chocolate koro ing'en magi ma seche moko iboyudo ni watiyo wadich kaka an kodi ka wabowuok kasa achiel kwa wuok kasa achiel en 50-50 ni maybe wabotedo wabe warao kamoro wakwanya achiel wachop go ot koro ing'en mai mowacho ni en chiemo marach nikech magi gin chiemo moting'o mo magi gin chiemo moting'o sukari mang'eny magi be gin chiemo moting'o chumbi mang'eny koro magi ema loko del to miyo be delwa bedo mang'eny to wabedo gi bor mang'eny aito tuoche kaka sukari gichako donjo adwani mondo mimulane kanyo samoro ng'ato nyalo neno ni mano en lony manyasani mabede thoth lakteche e penj laktar ka osewacho ni ok en gima kare kata matin samoro ne jogo ma wacho no dich kaka in kachiel kodan moro ne wawuok sa 12 kata sa 11 gokinyi wadok tok sa 2 otieno ere kaka ng'ato nyalo pangore mondo mikiko bed kod kidienje mag chiemo marach mondo miko pogore kod dich neno to chako medo tuoche bende e dende ere kaka ng'ato nyalo plan kata nyalo pango joge mondo michandruoge mag ratil mamalo mag del sukari mang'eny e del mo mang'eny e del mondo mi odwok piny gingen koro nyaki pangri koro ingen kata kichiew gokinyi ka wawuondre ni onge jatich mabotejo ni kichopo ot to koro ipangri chieng' ma odiechieng' mokidich ahinya titedo mang'eny matin makori nya ting'o kibiro kata tich or kata kochopo kinyi inya muro e microwave or kata gas tichamo the next day kori ipango chiembi maber kore gin wacho ga ni seche moko ber mondo kin ng'ama tiyo e ofis titing' chiembi koa ot mondo koro kochopo saa 6 lunch cha instead of dhi nyiewe oko titing'o chiembi ma ing'e ni ting'o chiemo ma healthy or kochopo godhiambo kano moro matin be iboting'o koro nyaki bed ng'ama paro mbele matin kipango chiembi e odiechieng' kodiechieng' ma onge excuse dio pangre ted chiemo ma healthy ka en omuogo ka en nyoyo to nyonyoyo ka en nduma to los nduma e seche mowinjore wakawuoyo ka waduogo to wadhi nyime en penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kawuono wang'iyo pre-diabetes tiende ni en e kore kamoro ka in gi tuo mar sukari oge tuo mar sukari e kore kamoro ka kanye mwawuoyo odiechieng' ma kawuono kik isudi Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa.
Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Mano, you don't know whether you are getting lost or you are gaining. Nyasacha, anakwayi ni mondo ikony nyathi matin ni. Mano kende. Thiedhe ne param. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth. Ma nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811*380# to get Thank You, Lord. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo prediabetes tiende ni ionge kod tuo mar sukari to ichiegni mokalo bedo kode manitiere gigo ma ka okitimo to nyalo mi chandruok matamre gi nono. Daktari pimonwa kacha ni thothne jogo ma ok chiem makare. Ne wang'iyo kacha chiemo makare. Kopogore kod chiemo makare, daktari ang'o kendo ma ka ng'ato timo to nyalo bedo kod thuolo mamalo mar bedo kidieny mar diabetes ma wuoyini? Koro ing'en kwang'iyo kokalo gi chiemo makare en joma be ok tim exercise kata matin kaka wawacho, joma madho ndawa, joma be chiemo mang'eny, aito be kwang'iyo joma mine mapek. Koro maybe wanya chako wacha ahinya nikech ng'eny tuo ma prediabetes ni en na kaka igeng'e. Wasewacho kaka ipime but mainly kaka igeng'e, mainly gi chiemo. Koro wanya wacho wach chiemo matin. Nikech kwang'i chiemo ka ing'ene e kuma chandruok bede. Chandruok ng'eny. Nikech onego bed ni chamo moromo to be itimo rako matin mondo be wawacho gimwacho ni burn calories mondo koro del be tiyo mang'eny matin. Ting'en kawaida kwang'iyo sendewa kaka wan jo marateng' to wahero keto gimwaluongo ni starch
koro iyudo ni sandi opong'o starch mang'eny. Magi gin chiemo ka kuon. Ng'eny seche moko sandi cha iketo kuon nus. King'e ni kichame to odhi bet maber, iwinjo kiyieng'. To seche moko be wang'iyo ni chiemo sa adi. Ng'eny seche moko ibo yudo ni ji nong'iye kaka chon nwa chiemo sa 3 kwa watch news ma sa 3 aito dhi nindo sa 4 mani ng'eno kimiyo kata chiemo time. Koro mokwongo en onego wapuonjre chiemo chon kaka wazunge. Ma wacho ni kichamo chiemo magodhiambo ber between sa 1 sa 12 gi sa 1 mondo kidhi nindo sa 3 sa 4 to chiemo be osesudo. Ang'en jok moko bo ywagre gi winjo kech sama gidhi nindo, inya modho pi matin iwuondi ni yieng' orinya chamo matunda moro matin but ibo nyalo nindo. Koro ji ochiem seche maber. Ji be otem ni kikibed ng'ama miss chiemo. By missing chiemo wacho ni maybe ichiemo dichiel or diriyo. Odiechieng'. Ng'en mano seche moko iyudri ga ni del obet gi kech mang'eny. Koro sami chiemo miromo gi chiemo cha to koro inyone anyona maber. Koro ng'en seche moko wacho kichiemo matin mang'eny tiyudo ka del be onge kech mang'eny. But koro wawach ni bet ni dwa chiemo. Koro ma wawacho starch gi gik moko ka kuon, mchele, waru, chapat, nyoyo, bando be nie iye kanyo. Koro mage monego bed ni kikete san to magi keto matin. Kuon onego bed ni king'iyo lweti ni to matin na marom kama Ruth. Kipogo sandi nus, koro kipoge nus achiel koro onego bed ni en alot. To manya bedo alot mora mora, kienyeji, kihero kabich, kihero skuma, kihero alode moko manyien moa oko gi mwaluongo broccoli be iketa kanyo moromo. Kata kihero salad gi be iketo nus. Aito koro nus moro ni mipogo koro kuon bo bedo lweti matin. Kama ken rice kata kijiko achiel or kijiko 2 koromo. Chapat kikubed jo machamo chapat mang'eny ni chapat 3 ni chako bilo samitedo. Magi bila manok kwana to kendo kichope kichama 3 moko wacho gan kawaida ng'ati boido ni ken ng'ama dichuo chapat 2 romo. Joma nyiri achiel gi nus kata nus oromo. Aito koro kipogo koro nus modong' cha kache ma koro waketo gimiluongo ni protein. To protein nya bedo omena, ring'o, gweno, rech, oganda, dengu, tiega be iluongo nango lentils. Koro kika kaka in mihero. Lakini gima duong' ahinya en portions. Portions number 1. Aito be seche moko kidhi kasi moko wadhi kaka wadhi chiemo en arusi en liel ibo idon chiemo pang men buffet cha but king'iyo buffet no maber ibo neno kawaida gipango ni mawaluongo ni starch gi mbele nikech gidwa ni pong sandi gi starch ni ma by the time michope gik mamit to gik mamit ka wacho gik moko ka ring'o gweno rech to sandi be osepong simoko be wi kuot keto mago kori end up no kichamo chiemo mabe balanced ahinya maber koro kidhi wuoth to be iparri maber chon kapok idhi chiemo ting'iyo oyieni gas moko kochuno nyaki kaute kori nyaga dum aiti chopo mbele to ipango mesi chiembi maber to be kwangi wach chiemo no be makoro na nyisi kawane kine office or kata nyithindo madhi school kori pango maber ichiew tipanga chiemo kori tedon gi tipak gi maber ken kuma onge microwave to be ipari koro gik moko ka rabuon nyaber gik moko ka nyoyo nyaber ma ok onego bedni imuro sate to ngato chamo aito be gimoro ma kori ng'eni se chiemo ibo ng'i ka bathe kanyi boido ntie fruits olembe be koro ng'eny koro ng'eny kanyo be nyaki parri ni dwa chamo mane nikech ng'eny olembe mantie ben gi sukari mang'eny kabisa to magi gin kaka mawang'iyogo rabolo maembe mananas machungwa kuang'iyo be apples grapes gin gi sukari mang'eny popo gin gi sukari mang'eny to magie ma kwa wacha adier gintie wabo yudo gi mapiyo gine season koro moko wawacho ni ng'eni inyaga wacho ni anok acham lunch
but achamo olembe. Ting'eno olembe go king'iyo sami use gin ga gi bakul mopogre. Ibo chon moro ntie kama tin 50 bob, ibo neno moro en 100, moro 200. Tiwachon ka in olembe machamo kende anya kata chamo ma 200 to onge wach. Lakini we will kaka gikiko niga olembe mopogre no mago bomiyo sukari ni bedo malo mang'eny. Koro ichamo mang'eny, ichamo kata ma 200 no tidhi adhiya e office to kendi bet. Of course itiyo wiye matiyo but dendi ok sud. Koro ing'en kicham ma bicham mading'eny tibo waro ni achama olembe to kilo na be medre. Nikech sukari be kichamo mang'eny te madhi bete del te miyudo ni lokoremo mang'eny. Koro wawacho ga ni chamo matin kaber achiel at a time. Koro kiwacho ni maybe ka sani chamo rabolo, inyachamo maybe rabolo achiel, aito bang'e icham machungwa, watermelon, but ipogo ing'ado slice matindo kodiechieng'. Daktari dwani mondo mi wadoga dichien matini nikech ng'eni wan kaka oganda jorotenge. Wan kaka oganda joluo kopogore kod tich ma samoro itiyo kata gi tich matiyo. Watiere kod oganda matiyo tich matek. Samoro in jamjengo, samoro iyudo ka ichapni odiechieng' mangima iting'o msike, in gi tich matek ma kidwa chamo nus mar chapat, daktari. Kaito adwa kawo kijiko achiel kata kijiko achiel mar mchele. Kata adwa kawo ringo pieces 2 kata pieces 3 nikech wacho ga ni pieces 2 mar ringo oromo. Pieces 2 wacho ga na 2 kosa achiel oromo. Ari adek. Kore mi wacho ga ni del ka del opogre. Ka in ng'ato ka in yan mwatiyo tij office mok wachapni ahinya to mano delwa ok need nutrients mang'eny. Koro in ok onego bed ni chiemo mang'eny. But ka in ng'ama tiyo jomjengo mating'o chuma, tiyo tije matek makoro del chapni ahinya, gino yien gi nikech adiera en jogo ok yud ga ka gin gi tuoche ma wan go mang'eny gi mwaluongo ni lifestyle diseases magi pressure, sukari, bedo gi kilo mang'eny, cholesterol, nikech gin gi chapni sate. Kori wacho ga ni kitiyo gi daktache mege chiemo mwaluongo nutritionist. Sami dhi nene cha mago e gik mobo pimo to bo ng'iyo ni in ng'ama chapni, in ng'ama ok chapni ahinya. Kokichapni ahinya to dendi onego bed ni yudo this amount of chiemo in a day, aito nyisi kako onego bed ni poge. Kin ng'ama chapni ahinya or kata joma timo exercise to mago jomo onego bed ni chiemo mang'eny matin. Koro del opogre. Adwani wadonjane e weche mag exercise kod kaka inyalo rito godo dendi mondo mi kik bed pre-diabetic ka achiel kod weche mag ndawa kod kong'o. Wamule kanyo matin kapok wayudo weche manyien e yo machuok mago gin thuond weche mabobiro nwa sa achiel mamidhiambo. Koro kwang'iyo akian wachak gi mane wachak gi exercise. Koro ing'en exercise en gimo wacho ni onego bed ni ji timo odiechieng' te. Kati be idich onego bed ni iloso sa mondo pile itimo exercise matin. Maber en ng'ato kotimo exercise pile, onego tim exercise nus sa or kodhi ahinya 45 minutes odiechieng' achiel. Pile. Koro exercise maber en exercise monego bed ni kitime to kata sami time no tiwinjo ka chunyi gore adundo gwecho ahinya ma wawondre ni kipimo kako gwecho to molongo ni heart rate odhi malo. Seche moko iyudo kata nokalo 100, mano ber. To luya be wuok. Mane miyudo ni timo exercise maber. To exercise gi nyabedo exercise mopogre. Nitie wuotho to ken wuotho ni wuotho mos kadayo en onego bed ni wuotho moro mi wuotho ka walking race makori kasri mano emibo yudo ka inyalo ban mo mang'eny. Koro wuotho nitie joma nya timo mwaluongo ni jogging, ringo moken ahinya or kati nya ringo kaka waneno ga athletes wa maringa ahinya or joma go abal beber. Kin jomo hero sports, inge kaka yowuoyi ohero ga either tugo mpira, joma tugo basketball, mago be ber. Kata joma waneno ga ka tugo tugo moko mwaluongo ni golf,
mago be pod ber. Ntie exercises moko koro ma fancy kaka yoga, maji stretch ahinya, mago be pod ber. Or seche moko kineno ka mago ok ber niti inyadhi e gym. Kidhi e gym to kore mibotimo moro mwaluongo ni aerobics. Aerobics en ga ena mudum kalure gi kakipuonjo. Miel no ken ga ena miel maonge mpango. Ok ena miel moro kanyo. En ga gi mpango ma instructor onge kako pango utu uchikre. Kitim mano kata 30-45 minutes titime maber. Koro negitime ndalo abich e week. Aito ndalo ariyo e week ema koro utingo chumbe. Ingen joma dichuo hera tingo chumbe sate nikech gidwan del obed mo olosre maber, lakini onego bed ni balance. Kitinga chumbe kende to okibi bedo ni nyalo golo mo mang'eny. Koribo beda ni loso muscle to mo pod ntie. Koro onego bed ni balance. To negitime consistently. Ok ni timo kawuono to kinyi oli, iwacho ni koth ochwe, del lit, Ki leo kata ndalo ariyo to benefits mege exercise mani secha ko yudo lal. Koro nego bed ni time frequently, seche moko ingeno tek. Kata na achandra gas moko atemo ga anyalo gas moko dideke week. But dendi ber daktari, wamaka kanyo. Wayudo yweyo ka wadogo to wadhi nyime seche mwadogo ni dhi bedo thuolo ni tiende ni idhi bedo kod thuolo mondo bi Penj Laktar penjo duto te ma intiere go. Inyalo tudori kodwa yor SMS, Facebook page wa en Penj Laktar kata Ramogi TV #Penj Laktar. Ibo yuda bende kokalo Facebook page na en Nyar Joseph #en Penj Laktar. To bed thuolo mondo mi wago mbaka kotenre kod weche ma wago mbaka gi e Penj Laktar odiochieng' ma kawuono. Kikisudi kikidhi mabor kata matin. Tuo mar kansa ka ofweny chon to inyalo thiedhe. E dweni mar 10 ka okang' mondo ichop kar thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Kanyakla wariwre e kedo kod tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. An Bahati neging'ia ka mtoto wa mama. Tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom, rachar, dum mamit. To yudre kamora mora. Kwa raha familia atiogi raha premium. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Habari yako Susan?
Na kupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Ningetaka kukujulisha kwamba you are a winner of 500,000 shillings. I think you are kidding. I'm not believing. You will believe it when you will join me in studio next week. Oh. How you play is by dialing *487*3#. Play with as low as 50 shillings. We will file for a constitutional petition at the High Court to seek for conservatory orders. Jood bura ma Embakasi East kod Kasarani korwuok oko kadwaro dhi e doho kwedo ng'eto manyiso ni ji ma ogedo e lo Manjiru gi alworane owinjo dar. Spika mar od bura opwodho kang' mar golo Sabina Chege lemo mar jalup jaleg kweth manok e od bura. Hizo lanes zina connect to Moi Avenue. Coming up, we'll have no hooking there. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja okumo ohanda swekra e geng nderni manitie chuny boma ma Nairobi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu prediabetes. Ionge kod tuo mar sukari tichiegni bedo kode. Ibro ng'eyo nade ni ichiegni bedo kode. Daktari olero maber mokalo ni kikiriti kinde ka kinde kidhi od thieth tema tek mondo mi othiedhi. Ong'iyo nwa kendo wuotho kodwa maber mokalo kako onego beni chiemo, kako onego beni exercise, kako onego beni ipimo sukari e deni mondo mi kik ichop kama intiere kod prediabetes. Kapo nono ni ng'ato ok opimore bende ok othiedhe, complications mage manyalo biro kotende kod chandruogne. Koro complication mwaluor ahinya en ni bo yudri koronin gi tuo mar sukari. Aiti bo yudo koronin gi chandruok moko mwacho ga mang'eny mabiro gi tuo mar sukari. En ka sukari malo wangi nya kethre, adundo ni nya kethre, kidneys gi nya kethre, joma chuo bo yudre ni weche bedroom tek. Ibo yudo joman gi kidonda e tiende gi infections mang'eny e lak gi. Kori achiel en ni nya yudo tuo mar diabetes, but joman gi pre-diabetes gi be gin ga gi tuoche moko malura e bathe kanyo. Kore gin wakaso gi gan nyaka giti matek kaka wawacho gi chiemo, gitimo exercise. Nikech kok ging'ire maber to tuoche kaka pressure bo biro. Makna maka kanyo matina kawie simb Grace antiere kod Grace e line. Grace, hello, penj laktar? Oya nyama chiegni Grace. Iyo. Wario maber mami. Amor kumbino ero nikech an gi tuo mar sukari. To koro napenjo ni to be nitiere kony moro minyalo miyo jotuo mar sukari duto. Higni chopo ji kisebedo kode ma koro nyalo lero jopo kode higni 10. Koro chopo yamani koro bede kodi marach ahinya. Nikech kachiemo to samoro bende yuto bedo matin, koro samoro ichamo achama chiemo moko micham nikech koro onge. Onge go puonj be usepuonjowa ni kik wacham, lakini koro bedo ni onge no. Koro samoro itedo kuon ang' ichame mana galot, fruits gin go inyalo yudo matin to koro kuon to ya samoro pinje ko tindo biro matek ma bel gi be kama ng'ato yudie malong'o be onge. Koro be nitiere kony moro ma kata ka wadhi e osuptande mag sirikal gi to ginyalo rwakowa e chenro kaka jomoko ma tuoche mamoko biro rwaki e chenro. Intiere kon mane? An Moroni settlement scheme kamoro ni Songo East Sub-Location. Higni mane ma ka ng'ato chopo koro tuoni nyalo leme ahinya koro nikech koro alaro pesendi to kuom bedo kode asebedo kode malaro pesinya. Erokamano ahinya, amor mar bedo kodi e penj laktar. Openjo penjo ariyo, kidieny mokwongo abo loke, mar ariyo ma koro abo keto mbele ni higni mage ma kochopo to koro tuoni nyalo lemea ng'ato kata nyalo dhiro ng'ato ahinya. Kaito bende wacho ni thothne wacho ga nitiere gik ma kik icham kaka jogo mantiere kod tuo mar sukari. To samoro kotenore kod yuto, ang' ni yudo mana bando moboki, en bando marachar, ong'eny gi sukari kod weche ma kamago. Kotenore kod weche mag yuto, be nitiere support kata kony ma oganda nyalo yudo mondo mi gidag maber kod tuo mar sukari.
Koro onge higni ma kisebet gi tuo ma sukari tinya wacho ni koro kasre or weche odhi marach. Lure gi del ka del, to lure be gi jatuo. Kod be lure kaka jatuo ritre. Jomotemo bo ritre be sukari gi obedo controlled maber. Mago gin jotuo mabodak higni mang'eny. Mibo yudo kata ka koro seche ma yorege e piny ni orumo, tibo yudo kata noken sukari emotere. But ng'eny ji yudo ga chandruok nikech koro kaka Grace wacho ni seche moko chiemo ok yud makare. Inyalo make kanya ka usimbo piyo kati bi par mondo miduogi duto te. Kik we mokidwoko kata chiel. Opiyo, halo, penj laktar. Hello. Machiegni Opiyo. Yes. I don't think you're doctor. Nothing about bodybuilding. Bodybuilding, huh? Yes. So jabo na yudo ka volume mar chiemba ng'eny ahinya. So pideni na bodo mang'eny to denda na yudo ka seche moko aol kabisa. Koro bende apenjo ni to mano ne ber ne nyalo konya gini mar sukari mar diabetes so ni weyo bodybuilding koso pod idhi nyime? Na weyo bodybuilding. Sani timang'o? Sani atimoga mana walking kidogo to gi tich office. Erokamano ahinya, daktari. Yes. Wadhi nyime kod mane wapenjo kotere kod higni ma ka ng'ato nigi tuo mar sukari to nyalo lemea ka niwacho kacha ni en mana lifestyle kaka idaka kiritori kanye mani wantiere. Teng'e ni adiera en ni tuo ma sukari en tuo man gi garama maduong'. Koro ing'en yudrega ni kata joma nigo be chandre nikech bech yath ni malo. Unfortunately, mana ni joma yudo ga kony gin nyithindo matindo man gi type 1 diabetes mane mantie kony ma wamiyo giga. Inya paro mane wawuotho apane dwe mar 6 kanyo. Ginie makoro ntie ga support group manya konyo gi yudo insulin, but konyo gi gamna nyaka gichop higni 25 men 25 years. Kokalo kanyo to kori wacho ni isechako James kaito ibro paro gi duto te mondo midwoki. James, hello, penj laktar. Yes. Kichiemo deriyo, chamo breakfast maber. Kendo chamo lunch maber. Ifogo sapa. Yes. Awacho ni kichamo breakfast maber. Lunch michamo maber to ifogo sapa. Is it bad? Erokamano nya James. Kapono ni chamo breakfast maber, ma kapono ni kata kuon gi weu. Kata kuon gomena lunch bedi chamo maber kata gotieno tikala mano bende en gima kare. En kare but okonegi bed kech ahinya. But iwacho ga ni breakfast emonegi cham like a king. Ni breakfast emonego bed ni nyona maber to bo mi nguvu teko during the day. Aito lunch time ichamo moromo but kochopo godhiambo emiwacho ga ni kik wacham gik mapek ahinya nikech idhi nindo. To sami nindo del ok ti gi energy mang'eny. Koro kichiemo mang'eny gotieno ibom nakane kamo. Aito bo bedo bore del. Egin kori wacho ga ni gotieno monegi cham chiemo ma light kabisa. But kik inind kech. Kik inind kech. Ne wantiere wacho ni kar kony kacha to en mana nyithindo mantiere bo higni 25 kaito wacho kacha ni en lifestyle kachiel kod kaka irito dendi, onge ni higni adima tuo mar sukari bro nyori, en mana ni ritre arita maber to itema. Koro penjo machielo ne en weche mag bodybuilding. Koro ing'en jo bodybuilding gima kelonwa ga shida kodgi en ni kitimatima bodybuilding moki changanya gi yedhe mang'eny to onge ga wach. Ema ni ng'eny joma timo bodybuilding mondo del obed motegno momoko matek do kakineno ga gi kasre gocha. Emiyudo ni seche moko ntie joma tiyo gi yedhe mwaluongo ni steroids or ntie moko matiyo gi yedhe mamedo nguvu wamake makakara kama gi tegno maber gimedo kod yedhe mang'eny. Antiere kod simp Charles. Charles, hello, penj laktar. Hello. Machiegni?
Mosna daktari. Amose. Ape daktari. Hello. Wawinji. Ape daktari. Binya ni Charles Ngadore yi mondo mi ukawa na penjo mar Charles kaeto uchwalna. Koro wawacho Charles ni penjo kacha ka tuo mar sukari nyalo rumo chuth. Koro tuo mar sukari ok nyal rumo chuth. But watemo gatema mondo wagenge to mondo wa prevent complications. Lakini mwanya temo mondo waduok chien o wa reverse en ma wawacho kawuono ma pre-diabetes. Koro kitiyo kaka wawacho ichiemo maber, itimo exercise, iwe kong'o, iwe ndawa. To ndawa ka okenena ndawa maji ywayo mwang'eni. Enena all forms of tobacco. Nitie moko maji keto e dhok, nitie moko matiki dhi kata ikuonde miel miluongo ni shisha to ji ywayo mang'eny. Anything man gi tobacco ki onegi we. Tibo yudo ni sukari bo dok piny, biseche moko kata oki need yath mondo duoke piny. Wado ka steroids kata jogo matiyo kod yedhe mamedo nguvu jo bodybuilding. Koro jo bodybuilding gi ema sama ibo idon gi tiyo gi steroids gi, to steroids ema bo kelon gi risk malo ma yudo tuoche koro kaka diabetes, pressure gi weche mamoko go. Lakini ng'ato kotimatima exercise maler moko medo yath mora to onge shida. Ero kama na enya omiyo kapo nono ni tinde ijoga to no kimedo kod weche mang'eny kikibed maluor kata matina. Poni tiyo kod yedhe go, ka ne ng'ato tiyo gi yedhe go to koro wetiyo go. Onego mago gini yedhe moko negi tigo atia hadharani. Of course nitie joma bo tiyo gi yedhe mwaluongo ni steroids gi, but mainly waneno joma nigi tuoche kaka arthritis, o joma nigi tuoche kaka asthma, or jomoko nitie man gi problems kaka mege cancer, ma daktari bo prescribe ne steroids. Lakini en steroids mibodo ni daktari ong'e dose mami, to daktari duoke piny nyaka bowe. Koro ka daktari ondiko ni to daktari lui maber onge wach. But ki woka idhi chemist nyiewo ni nidwa ni temi los dendi, Iwacho ni Iwacho gani jogo mantiere kod tuo mar sukari nitiere kaka onego be ni chiemo mana kaka ne osiepwa chao wacho ni yudo ka chiemo gi samoro bech gi tek mokalo. Tiwacho kacha ni yore mag chiemo bende nyaka wang'i ni to chiemo na Achiel nise wacho ni kong'o ng'ato bedo godo mabor kaka nyalore, ndawa ng'ato werego, chiemo motimo mokachiel kod chiemo motimo sukari, mago ng'ato konego beni mulo kata matin. Aito moko nen kaka wawacho portions, enena kaka koripangri gi kaki chiemo. Nikech of course chiemo be nyaki cham moro ma wawacho nen balanced. Min gi carbohydrates, in gi protein, in gi vegetables a lot, in gi fruits, in be gi pi. To ng'enji seche moko be kuma gikoso ni instead of modho pi imodho soda. Soda be wawacho ni mago be itemi bedgo mabor matin kech gin gi sukari mang'eny. Lakini kaki chiemo emna kaka ipime ema bo miyo del ok bi hinyre ahinya. Nikech kin gi pre-diabetes to kwa bi kaso ni lwedo ahinya ka joma ngi diabetes. But wadwa ni chiem maber to be itim exercise. Kitimo exercise to chiemo mi chamo ni be koro ichapni del be otiyo go maber del okokane to koro iboido ni idak maber. Maka pontiere pre-diabetes inyalo dhi midogi ma ibeda ni ionge kod tuo mar sukari. Ero kama na inya. Wach mogik minyalo yawa godo daktari? Apan ji odhi opimre nikech wawacho ni tuo ma pre-diabetes en tuo moling. Mwabo wacho ni silent killer. Koro kiki rit ni bo yudo ranyis. Koro dhia kata e suptal. Tinya kata wote e suptal ti wacho ni dwano pimi sukari. Inya dhi e pharmacy mora. Kamora mantie suptal inya dhi to pimi. To pimo sukari yot. Sitimoki don bechen kata prabich mia. Koro wapimre mondo warit ngima wa maber. Poni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? Kora ni nyayuda clinic nantiega Professor Nelson Awori manon but Upper Hill. Ka ng'ato dwa yuda gi simu en 0738 809172. Ero kamano amor mar bedo kodi. Ageno ni odiochieng' machielo ibo biro kendo wagoye mbaka e penj laktar. Abo biro. Ero kamano ahinya. Iwacho ni kik ji modh soda. Ji owe soda. Ji owe kong'o, Christmas biro.
Erokamano ahinya. Awinjo ka director na producer na Perpetua bende wacho wach mar Christmas kachiel kod mudho soda. En madho soda pi emi modho. Ageno ni konyori jahera mar penj laktar. Nyaka kendo odiechieng' machielo ngima en mwandu. Dhi mondo bipimri tuo mar sukari en siling 50 kende kata 100 kodhi ahinya. Oriti masane.